Duol ma puodho rang'iny mar mwandu e pacho ka KEBS ochikore gi chien e mibadhi ma sukari manikod kwiri mayangore ne olal kama ne okane. Jatatije maduong' mar KEBS e yor kojolo Estangari kaloso e nyim komiti mar od bura okone komiti no ni KEBS ne ok opuodho sukari no bang' fwenyo ni en kod kwiri. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaida dhoge nyim kamiti mar od bura marango weche mag ohala kod keto mwandu pachoka. Direkta mar kojolo bad migawo marango rang'iny mag mwandu pachoka KEBS kama Estangari okone jo od KEBS ne ok opuodho sukari no bang' yango ni ne en kod kwiri marach ne ngima dhano. The consignment was rejected due to non-compliance with the requirements of the standard in regard to labeling, where the date of manufacture and the expiry dates were not indicated. Kenya Bill of Standards indicated that the consignment be reshipped or destroyed at owner's cost. Letters to this effect were done and NEMA notified to supervise the destruction. Mati mwere kinde maduol mar KEBS bende odonjne wi sukari mane oyudo tiende kendo lal kama ne okane e boma ma Thika e kaunti ma Kiambu bang' wuok e dhowath ma Mombasa. Kata kamano, eto lero ni mbugru mane oting'o sukari no ne olorne kod kifunde ma KRA kendo ne oel gi nyima apisas mag NIS, apisas mag KRA, apisas mag KEBS kod sekta mamoko. Kendo kanye mane gifwenyo ni mibadhi ochakore. Or at what point do you suspect that the sugar departed from the warehouse? Do you have a clue at least when that it disappeared? Was there anybody from the KEBS side who was assigned to take charge of that? The consignment in the go down was sealed off by the enforcement arm of KRA, that is Intelligence and Strategic Operations. The consignment was under the custody of the Intelligence and Strategic Operations arm of KRA in the Vine Park. Bende jo od bura ne othung'o Esther kod penjo ka gidwaro mathoth ewi kaka kambi mar Metro Breweries ne yudo gunde 20,000 mane ochwalnegi kod KRA mondo kethi. Kata kamano ne gichopo e winjruok mar nyuoyo sukari no kendo loso kode kong'o. Esther ne okone kamiti no ni KRA ne okawo pach Attorney General ewi chiwo sukari no ne kambi mar Metro ka ok okawo pachgi. So who then, because if you do not have a role beyond condemnation, how then could you and Galgamesh have written to you, and how could you have allowed Galgamesh then to actually convert this product to something else? Based on the opinion of the Attorney General, KEBS had no objection for the release of the sugar consignment as requested by the approved handlers, Galgamesh Enterprises, and Assets and Cargo. KEBS released the consignment under the multi-agency framework with clear instruction to Galgamesh on the conditions to be met for release. Kenya Bureau of Standards wrote a letter to KRA indicating its no objection for the release of the sugar consignment for use as a raw material for ethanol production for industrial use and not for human consumption upon verification of ownership. Mibadhi mar sukari no ne oweyo ka jatend piny William Ruto ne oteng'o lwet apisas mathoth moge duol mar KEBS kanyakla kod KRA bang' yangore ni sukari mane otimo kwiri no ne olal. In conclusion, the matter is before the court of law, and it is worth noting that the sugar had been rejected based on compliance in labeling requirements, that is missing to indicate manufacture and expiry date as is required by the standard. Walter Nyambaga, Ramogi TV.